TV. Kawadhi mbele en ni KDF koro donjo e temo reso jogo mapok oyudi e odorofa mabende nogore pinya e kar dak ma Kasarani odiochieng' manyoro. Lipot wacho ni podi nitiere jogo mapok oyudi nyaka nye odno lwara mano midhiambo manyoro. Duol mochung'ne gedo mag ute e pacho kae mano National Construction Authority NCA wacho ni orofa kata gorofa no mane oruombore piny odiochieng' manyoro e gwenge ma Kasarani ne okoluwo chik mar gedo. Gie thuolo ni nyakwara Mogi Ajwang' watudore achiel kachiel kod jafwambo marwa Edwin Okoth mabende osebedo e gwenge go ma Kasarani chakre okinyi makawuono mar mondo mi olernwa chal mar wach. Edwin, kiwinja e yo makare, nyaka sani chenro mar manyo jogo maponono podi omoko e ot makamano chopo kanye, to bende gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja ne otimo limbe kanyo. Wachango kotudore kod luara mar ot mar gorofa no. Edwin. Erokamano ahinya Joyce, awinji maber kendo kaka wacho no ne wamondo ka gokinyi makawuono ka watemo ng'iyo ni to chenro mag temo reso kata konyo jok mabedo ni ne omoko kane ot makama olwar e gwenge ma Kasarani osechopo kanye. Anya chako ni gi kwan mokwongo Joyce ni nyaka samwa wuoyeni ji adek oseyud ni nowito ngimagi, gin joma ji ariyo mane tiyo mane gedo ka to gi ng'at achiel mane timo ohala mabe nouso negi mana chiemo kaka e mijengo matimore Nairobi ka. Koro mago ji adek mosewito ngimagi, ji auchiel mosekony mabe nogol kama sani ni e ute thieth mopogore opogore ka gitemo yudo thieth mondo ores ngimagi. Nitiere ji ang'wen mapok ong'ere ni gin kanye nikech e menyo makoro dhi mbele ma ineno sani ni en jolweny kata KDF ma osebet katimo chenro mar temo manyo ji ang'wen makoro ok ong'e ni gi ngima koso podi koso chal nade nikech en chenro makoro itemo manygo jogo. Iye gi mbele kocha nitiere ema moro molos moket thenge ma wede kata osiepe matemo manyo jogi ma nyabet ni ne tiyo kae bende nyalo dhi to ndikore kendo giyudo wach ler mar wach masira manotimore Kasarani ni. Be wane wawuoyo gi jotelo moko gokinyi makawuono wawuoyo gi jatend National Construction Authority Morris Akech. Midusa Morris Akech wacho ni nyaka nyoro mane odni lwar piny ne gisebet ka gichiwo siem mager ne jogo mane gedo kae, omiyo ne gima ne gitimo e tok chik. Gin joma nosesiem mokwer mondo we gedo to kata kamano ne pod gidhi mana nyime gi gedo, omiyo koro golo siem mager ne jogo ma pod timo gedo. Abe moko kuomgi wacho ni be osemi siem machalo kamano to pod ok giwinji nikech owacho ni Kenya mangima sani king'iyo ute 10 ma igero, 3 kuomgi gin ma osemi siem manyiso ni ok giluw chik, nitie gik moko gitime yo makare. Omiyo Morris Akech wacho ni gibro kawo okang' mager mar neno ni jogo mosesiem ni mondo we gedo to pod dhi nyime gi gedo ibro kawnegi okang'. Bang'e kanyo bende thuolo machuok mokalo ne wan gi jotelo moko manobiro ka. Ne wan gi jatend migawo mar lo Zachary Jeru mabe nolimo ka, gavana ma Nairobi Johnson Sakaja bende ne ni ka, jaod bura ma Kasarani bende ne ni kae gi MCA magweng'ni. Wach achiel magigolo maduong' Joyce en ni mondo jogo mane osiem nowe gedo wuon odni mondo gi jogo ma wuon odni gi fundi mane gedo kae manosiem ni mondo we gedo to pod gidhi nyime gi gedo nyaka kawnegi okang'. Giwacho ni obila nyaka many jogi kendo mondo odonjnegi kod nek nikech lalo ngima mar ji adek tiende ni gin joma koro onego bed ni donjonegi kod nek. Pod wan kae waneno kaka chenro pod dhi nyime, Red Cross nika, KDF nika, wabro medo ng'iso nyikwara Mogi gik matimore ka nikech ma en midhiero mayudo nyaka pinje gwenge moko mopogore gi Nairobi. Joyce. Erokamano ahinya Edwin Okoth, wabro medo tudre kodi mar mondo mi inyiswa chal mar wach ahinya to gi sani e kinde mabende chenro mar reso jogo ma ponono podi omoko e yodno podi dhi nyime. Gomana tach kono kaluwore ni podi inemibedo